Thuolo machielo kendo nyakwara mogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag duol. Tich ariyo mar juma ni nyakwara mogi tarik 6 dwe mar 12 2020. Rocho arita kwe kata ketho mwandu moramo. We remain professional, focused but extremely firm and ruthless with lawbreakers. Jatend migao mar arita osiemo kweth mar Azimio la Umoja ni obag romo magi e yor kwe ma ok bi kelo kethruok mar mwandu kod rocho ratich oganda. As we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. Piny owacho koro yango ni jopuonjre ma jograde mokwongo nyaka mar 9 duto biro somo to dok pacho ma ok dak e skul mong'ere ni boarding. Nonro koro yango ni jopuonjre ma kwan gi ok tin ne milion 3 nyalo biro rem donjo e skul nikech ngaji mokwako Kenya. Inyalo tuduri kodwa e namba 3600 mano namba marwa mar ote machuok. Bende nyakwara mogi inyalo luwo weche manyien mag Ramogi TV, weche manyien mar duol ka okalo e Facebook page mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Kata bende inyalo luwo weche manyien gi ka iluwo an awuon e Twitter handle mara @GeorgeBati_. Pari kum thuolo ni duto nyakwara mogi jaloko marwa en Elizabeth Otieno. An nyinga George Bati machiegni. Piny owacho koro sengo chiwarita ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e romo magi chano bago odichieng' makiny. Kata kamano jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki ogolo siem ne Azimio kuom kod johera magi ni kik roch kwe magi bago romo makamano. Lipota marwa Chris Owino ne oluwo wachni kendo koro miyowa lipot e yo machalo kama. Seche machuok motelo ne romo mar siasa mar Azimio la Umoja e lap Makamukunji Grounds e bore Nairobi, piny owacho mar Kenya Kwanza ogolo chung' margi. Ataro kod paro mag jopiny kod josiasa mag Kenya Kwanza, jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki oyango ni piny owacho mar Kenya Kwanza onge kod chenro moro amora mar chungo romo kaachiel gi ng'anyo mag jo Azimio e chwalo ng'ur margi. We are not interested as the ministry responsible for our national security to interrupt the freedoms that are supposed to be enjoyed by the people of Kenya, because doing so would undermine our constitutional order, and we will not be part of any program or effort to undermine, because if we do so, the meetings, the assemblies can continue peaceful, unarmed, and without jeopardizing public peace and tranquility. Kata kamano, Kindiki ogolo siem mager kapeno ne joma dhi tiyo kod romo makamago e rocho kwe, muocho tulo, kaachiel gi ketho mwandu mag johala. Anybody carrying all manner of arms, including rocks, stones, and other material that can hurt other people, would be in violation of Article 37 and would be in violation of our Constitution. Kindiki oramo ni joma dwaro bago ng'anyo kik ting' gir lweny moro amora kaka kidi, ka olero ni jomoketho chike makamago ibiro kawo negi okang' mager e yo maket kod kaka piny owacho ne orakore kod jonjore mane chando jopiny e bwore Nairobi. The same way we have done with the magas of Nairobi, the same way we are ruthlessly pursuing the bandits in the north of our country, the same way we are engaged to ensure that we keep terrorists at bay, is the same way we will ruthlessly deal with any Kenyan who wants to use the democratic space of our Constitution to interfere with the rights and freedoms of other Kenyans. Ogai mar Azimio Raila Odinga chano bago romo mar siasa e lap Makamukunji e bore Nairobi chieng' tich ang'wen mar kwedo kang' mar golo e tich commissioners ang'wen mag IEBC mane obalo kod duoko mag yiero mar tend piny.
Eote mare ne tend Azimio kod johera magi, jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki osingo ni piny owacho mar Kenya Kwanza okibitiyo kod bad migao mar obila e tamo jo Kenya bago ng'anyo. Kata kamano, ng'anyo makamago nyaka tim kaluwore kod pend chik. Chris Owino, Ramogi TV, Harambee House, Nairobi. Mano kanyo nyakwaramogi weche mowachi kotende kod wach mar romo magalamoro ma ichano kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Wadhi nyime kod weche manyien. Paro machielo mar thicho oko gavana ma Meru Kawira Mwangaza opedhi e od bura mar kaunti no odiechieng' ma kawuono. MCA ma Abogeta West Dennis Kiogora nochwalo burano. Juma mokalo doho nowito oko paro manochwal mar thicho oko Kawira. E paro manyien ma owuok, iseyo Kawira kuom tiyo marach ga pisi mare kendo ndiko jaode kaachiel kod wedene e tich ataro mar chik. The governor has engaged in multiple discreditable acts that severally and collectively amount to gross violation of the Constitution, gross violation of various national and county laws, gross abuse of various laws, abuse of office, and gross misconduct. And the governor's continued stay in office under the prevailing toxic environment will inevitably undermine effective and efficient service delivery and thus at the interest of the people of Meru County. The Assembly therefore resolves to impeach the governor under Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act, and Standing Order number 65. Wadhi nyime kod wang'e mago motene kod weche mag somo to kodoro. Jopuonjre maromo 3.5 ok bi nyalo dok e sikunde ka oyepi dwe mokwongo mar 2023. Ma en kaluwore kod kech maliyo masani koro gotache thoth gwenge ma pacho ka. Ripot ma kamano chiw kod riwruok mar Save the Children. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda leronwa. Midhiero mar oro medo nyoro gande gwenge mathoth e pacho ka. Lipot wacho ni thoth gwenge motuo kod mago makoth nokiem koro ni kod kwan mamalo mag jopuonjre maweyo sikul. Kaluoro nitiere ni kwan jopuonjre maweyo sikul go nyalo biro medore kiepo dwe mokwongo mar higa mar 2023. Lipot mar higa 2021 mar Global Out of School Children Initiative nyiso ni nitiere jopuonjre moingo 2 million e kind higni 4 kod 17 moseweyo skul chakre tam mar 3 mar higa 2021. Lipot ewi koth makinde lach mane otim kod duol mar NDMA bende wacho ni jopuonjre mamoko 1.6 nyalo biro weyo sikul ka iyiepo dwe mar 1 e chak higa mar 2023 ka ngaji pod oramo e pacho ka. Mandera, Garissa, Wajir, Turkana kod Marsabit gin moko kuom counties mathoth jopuonjre weyo e skul. Ka Mandera mantiere malo ahinya mag jopuonjre maweyo magin jopuonjre 295,470 manitiere kind higni 4 kod 17. Garissa luwe kod kwan jopuonjre 289,140. Wajir nie namba 3 kod jopuonjre maromo 266,540. Turkana ni kod jopuonjre 253,640 kaito Marsabit loro listino kod kwan jopuonjre 107,600. Counties mamoko mabende gini ohinyo gin Narok kama jopuonjre 83,000 kod 20 oweyo sikul. West Pokot ochung'e jopuonjre 80,000 kod 70 kaito Samburu mantiere kod jopuonjre 64,818 moseweyo sikul. Lipot manyocho tim kod kambi mar Save the Children mar dwe mar 6 higa mar 2022 ewi chal mar midhiero mar oro e kaunti 17 nyiso ni kwan jopuonjre madonje skunde odok chien kod 52% e kidienje duto mag somo kamoting'o ECD ka okwayo piny owacho mondo ne ni jopuonjre gero klese kod labs e sikunde duto mag primar. Ywak makama obiro bang' jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyokwayo mondo mi giti kod agulu no e gero klese. Judith Omondi nigi lerno. Moko kuom jood bura koro dwaro mondo piny owacho med omenda mag dongruok CDF eka mondo gidonji e twak mar gero klese mag sekondar ma dundo e skundego mag primar. Ma biro mana ndalo achiel bang' jatend piny kod jalupne Rigathi Gachagua kwayo jood bura mondo ti kod moko kuom omenda mag CDF e gero klese CBC e skunde primar. CDF to wabro dhi nyime go gedo. Lakini sani ko chako wach kedo wachako ger lab e primary school. Gima nyaka ging'e ni pesa mokwongo ma wantiere godo mar CDF kaka en anane CDF committee.
pesa mar CDF kaka en mokwongo pok koromo kata gero labs e secondary schools wate. Already constituency antiere gi karibu skunde 120 mag primary. Kada gero labs, kada gin mana skunde 100, kada gero labs 100 e primary schools. A good lab and about 3.5 million. One is 350 million. CDF workshop kan. Ili kuwezesha wabunge kujenga madarasa kwa kila shule ya primary. Lazima kieu kod skunde secondary achiel kende. One. So it's a big crisis. Esechego paro bende wuok mondo kik juang skunde mane oger kod gire George Magoha e sekondari. Lakini tusije tukawacha yale madarasa ambao yalijengwa katika shule zetu za sekondari ambao ziko karibu na primary schools, sababu kwamba zile madarasa ziko kwa mpaka wa sekondari. La, elimu sio mpaka wa fence. Jakomari urok mar skunde mag ji kaunti ma Kisumo kata kamano koni skunde mag ji giwegi osetimo ikrok makare motelo ne chako sekondar ma Dundo higa manyien. Wan wasebedo kwa ikre maber ahinya nikech mokwongo Kenya Commercial Bank higa mokalo nomiyo ahola maonge gi gino misingo mondo wati kod pesa no e ikrok e junior secondary school mane biro. Bende gikwayo piny owacho mondo ka uchung kotenore gi somo mapacho kae. Sirikal should not abscond their duty. Nini kech gimiyo wajumbe CDF. Ntiere pesa e bunge mokalo na ntiere committee mar budget. Ntiere pesa mang'eny. In fact it's actually 15 billion. Moningo bed nigi tiyo godo e weche mag infrastructure e schools. So kapokwa donje argument ni oger mane to oger mane. Sirikal first needs to make up their mind on the system of education. Mondo jonyuol ong'e ni to nyathina katero school. Odhi somo ang'o to odhi somo e system mane. Kawuono chieng' tich ariyo pod wamedo koloni mar paro mane kotenore kod weche manyien ma wamedo luwo ni odhiambo ni. Erokamano ne jogo mabende tudore kodwa e lai marwa mar tudruok mar Facebook, jok mabende ne kodwa e WhatsApp marwa mar RAMOGI TV kaachiel kod jok mabende orunwa ote magi achiel kachiel kokalo e namba marwa mar 23600. Kao kamano yiena monda kao yweyo praneno ka masina ma wuoro ka mondo mi abia kel nigi kinde mamoko ka wadhi nyime gi weche manyien. Kata kamano med mana ndiko nikech mae odwa wadhi ani yweyo. Sari mano nyiew na givani. Inni kwalo launo nyisa dier sana. Paro nonego wadhi kode odwa wadak kode. Ing'eni gimidwa timo ka en gima tek. To nyaka ipar gima jatelo nowacho. En giye mang'eny ahinya kuom gik midwa timo. To ng'eyo ni ibiro timo gimoro amora ma in idwaro. Nyaka ne ni singo mana miyo nyathina ochopo. Nyaka ne ni atimo ni kamano nyathina. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 20. Sultana ni wangu. I'm gonna send my flight. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo nyakwara moge juang wadhi nyime gi weche manyien mag duol. Kawa pod wang'iyo mag motende gi weche mag somo. En piny owacho olando ni kochakore higa manyien nyithindo mag grade mar 1 nyaka 9 koro biro somo to dok pacho ma ok dak e sikul e bwo chenro ma otisi ni boarding.
Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang wacho ni piny owacho menyo kawo ting' mar somo mag sikunde ma idhiye ogalko ni mar kata jonyuol bende ni kod ting' mar rito nyithindo. Kipsang loso e romo mar jopuonj madongo mag sikunde, romo madhi nyime Mombasa, kama omedo ni chenro mag boarding nyaka chak weyo mondo mi jopuonjre odag pacho. Jatelo no osingo neno ni kwan klese omedi sikunde mag primar mar jiwo somo mar junior sekondar. I am a parent, and even ourselves as head teachers, we are parents, and we cannot outsource our responsibilities. We must remain with our responsibilities. We co-parent with teachers. We don't outsource parenting to teachers, and therefore we must work together towards making our children acquire the values that we expect of them. Therefore, as we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the first 9 years of our learning, between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling. Nyakwara mogi wadhi nyime. Jo ohand buge dwaro mondo piny owacho migi thuolo mar uso buge ne sikunde ka giywak ni yuto margi odok piny nyaka ne piny owacho chak chenro mar chiwo buge ne sikunde. Ripota marwa ma Migori George Juma miyowa ler mar wachno. Uso buge en ohala mabende oganda mathoth e kaunti ni ma Migori kaachiel kod Kenya mangima koro osebedo katimo mayudo nengo margi. En ohala ma joma bende koro pod timo ywak ni nweng'o mare koro dok piny nyaka ne piny owacho ne chak chiwo buge ne skunde mag primar kaachiel kod sekondar. Mar buge ne mosebedo kwatimore nade mosebedo ka pidho. Omiyo ne wakwayo sirkal mar Kenya ni koyie to wenwa thuolo maber mar loko kochakre next year mondo mi weche mag buge ma gisebedo ka supply e skunde ka osamiyowa lal kendo wakwonyore kod pado. Nyaka ne sirkal chak supply skunde ohandwa ni osebedo ka dok chien kendo okotim maber kaka notimo chon. Johala giwacho ni kinde mokalo mane gintie kod thuolo mar tero buge skunde ohala ne ber, kata kamano nyaka sani nweng'o koro dok piny mokalo. Kaka ne sirkal obiro gi buge mag grade mane gikelo buge ge supply to skunde. Koro sani kogik sani waonge namna koro miyo wakwayo sirkal ni giwenwa thuolo ma kata wan owuon kaka wan johala mag buge madaraja wanyalo supply buge gi schools. Because they are dead stock, there's nowhere you can take them. Parents can't buy the books because of the supply that are in the schools. Riwruok mar jous buge e gwego mag Nyanza dwaro mondo koro piny owacho migi thuolo mar uso buge e skunde mag primar kaachiel kod sekondar mondo koro konygi e ting'o malo ohala ni mar uso buge. But when the booksellers are given that opportunity, the head teachers and principals select the correct choice of books that make them perform well. So our prayer is that the government may revert our business back to where it was. Sani nweng'o marwa dok chien nikech ohandwa ni ng'enyne watiyo gi loan. Samoro books wan gima seasonal. Kaka kochopo Januar koko nego binu wauso to nweng'o tin ok ber ahinya kaka chon. Giwach ni nitie jous buge mathoth masani kata mana chulo hola mane gikawo kinde mokalo koro tamo. We took loans, huge loans from the various banks, but now we are able to repay. So as of now you find they have really come for us. Our request to the government that we be involved in the distribution channel so that it can be a good approach to the bottom up issue. Jous buge gi bende wacho ni chenrono mar CBC bende omiyo buge mathoth mane giuso skundego mag primar kaachiel kod secondary kinde mokalo nyaka sani koro onge chiro. It's also this change of CBC.
So again, very soon the books will just be, they won't be of any value to schools because of the change. Tend County ma Kisumo koma gi jo Uganda mondo mi omede rito chike ma kedo gi landruok mar midhusi mar corona. We have taken on this initiative, which has been an ongoing initiative to help and work with the counties. We're working in partnership with Aga Khan Foundation and the European Union, where we have given away a whole bunch of equipment. This started during COVID, because we realized that there was a need for PPEs, for test kits, for autoclaves. This equipment should go a long ways to better the lives of the people who live in and around the lake region. Mwandu giduto okalo siling 2 billion. Giyudo microscopes ka, ming'iyo go tuo, giyudo cabinets biological cabinets magi process go gik mag kaka germs mag COVID go, to giyudo koda refrigerators gi kombe to gi mesni mitimo go lecture, to effort giduto mineno komiji kage to gidhi konyogi kama gintie, to bro medre gi puonj. COVID pok orumo, to king'iyo malong'o to awacho niya, ni kata dok chien to umed timo gik manonego utim, logo gi sabun, keeping your distance, ibed mabor gi nyawadu, to girwako masks. Ramogi chenro mag kampen ne yiero madundo mag lemo mopogore opogore gwenge ma Thurka orumo ka jochung' koro rito yiero ma ochan tarik 8 tich ang'wen mar jumani. Kampen go ne orumo gi liet ka jochung' ne wuok oko mar sero ombulu kowuok kuom jopiny. Wycliffe oko nigi mathoth. Bang' bago kampen kuom kinde maromo ndalo 28 e yorno mar sero ombulu kuom jopiny, jochung' e lemo ma opogore opogore e yiero ma adundo gikone to ne otieko chenrogo ka giikore ne yiero chieng' tich ang'wen jumani. Chenro mar sero ombulu e kom mar Senate e kaunti ma Bungoma ne orumo gi liet ka jochung' mawuok e kweth ma opogore opogore ne owuok oko ka gisundo jopiny mondo ogochne joggi. Kweth mar Azimio la Umoja kotelnegi gi gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ne okwayo jopiny mondo ogochne jachung' gi otiko mar DAP-K Wafula Wamunyinyi magiango ni ema oromo gi lemono mane owe thuolo tok Moses Wetangula yudo lemo mar spika mar od bura mamalo. Na viongozi kama Wamunyinyi ambaye wakichakuliwa watakuwa wanapikania mambo yenu. Ndio kwa sababu mimi nimekuja hapa nisimame na watu wa Bungoma, kwa sababu nataka Bungoma ipate maendeleo vile mnaona Kakamega imeendelea. Ukiangalia wale wamesimama wote, mimi tu ndio naonekana nilio na experience na uzoefu ya mwaka mrefu, miaka mingi. I am the most experienced among all the candidates. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bende ne osundo jodak ma Bungoma mondo yier David Wakoli ma ochungi otiko mar Ford Kenya ma yudore kweth mar Kenya Kwanza, ka bende kwethno ogolo jachungi otiko mar UDA Mwambu Mabonga mane en jaod bura machon mabumula. To demonstrate ya kwamba in politics there's no permanent enemy, there's no permanent friendship, there are only sustainable interests. And our interests now demand that we must bring our people together. Nimeuza sera zangu vilivyo na kwamba mimi niko tayari kuendelea na safari ya kutetea watu wa Bungoma, kuleta rasilimali kwa watu wa Bungoma, kutunga sheria zinazoeleweka na zinazokubalika kwa watu wa Bungoma. E ward mar Southgate, chenro go mar sero ombulu bende ne ochopo e giko ka duond bura mar ODM oketo geno gi duto kuom jachung' Polycarp Wanga machano rakore gi jochung' mamoko e ng'weko mar MCA no. Jochung' manitie e ng'wejno koro oting'o Polycarp Wanga mar ODM, John Adino mar LDP, David Audi mar UDM kod Enoch Okinyi mar CPK. Lemono bende okoweyo oko Bernard Otieno mar MDG kod Kenneth Omolo mar Jubilee.
jochung' Christopher Uma kod David Akech ochung' maonge duond bura. Ka opogore gi kaunti ma Siaya, yiero e kom mar MCA bende ochan bagi e kaunti mag Narok, Kitui, Nairobi kod mano ma Kakamega. Chenro mar yiero mamoko ma adundo ma koro odong' ibiro bagi tarik 5 dwe mar 1 higa manyien. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Liechi kuodho kolo kong'e. Tiende ni ng'ama ratego moloyi gi teko ok inyal wuoyo wiye ka en machiegni nikech mano to goyi ma onegi. Irito mondo dhi mabor ka koro inyalo wuoyo marach e wiye. Ngero ni ne ipuonjo godo joma thoro mana wuoyo marach e wi ji. Ni kik gitem wuoyo marach e wi joma ohewogi gi teko. Nikech timo mano nyalo miyo igoyi sidang'. Dial *811*276# to get liech ikuodho kolo kong'eye. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to ka yie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Lwasi mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende manyasani. To ginang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu
e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Nyakoromogi mana kaka ne wasingo kendo kaka ing'eyo pile ni duol ni tire kod thuoke ariyo kegore diriyo. Mokwongo en weche ma tarik 9 dwe mar 8 gik mathoth osewachi. Kaka itayo kuku mar piny owacho ahinya kotenre kod gik madhi nyime e od bura. Weche na zang'wen mane obalo kato jam kod jakom margi Wafula Chebukati kinde mane lando duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Jotelo kata commissioners ariyo nyaka gie sani osegwetao. Achiel bende koro golo wach kotenre kod aput mochuogi. Machielo pod ji ok ong'eyo ni biro dhi kama chalo nade. Bende par ni nyaka gie sani weche mag junior secondary bende nwach makoro ji go mbaka e piny Kenya. Duol Ramogi waoe koda wuod luo. Jaod bura ma Nyando Jared Okelo wan kode odhiambo ma kawuono Ramogi mondo mi walose kode wang'ien ni kaka jood bura kaka jogo ma bende samoro ikelo weche motenre kod mag chik e mbele gi mondo mi gitwagi to kendo gin bende magi loso chike. Gin ang'o gini minyalo wachi, gin ang'o gini minyalo tim, to kanye ma jomoko diponi osebothie, to kanye ma jomoko diponi osechako time maber mondo piny Kenya obendo chako liel. Odhuolore. Je malera ahinya. Koro kumiyo wathuola ainagi to wabiro wapime ne japiny e yo manyalo donjone. Omiyo aduoko erokamano, amoso Ramogi duto kuonde ma untie noimore. Ang'eyo ni Nyasaye osebedo jarito maru kuonde duto te ma untie, to moloyo ne Ramogi TV. Nyasaye omed gwedhou ahinya. Erokamano ahinya Mheshimiwa Jared Okelo kuom yie luong marwa kendo bende yie luong mar nikech duondwa en duond oganda. Waluongi mane lo oganda ma bende wacho ni dwani mondo mi owinjie tiend weche madhi nyime. Nyaka gie sani nitiere weche momako oganda jo Kenya. Ahinya iwinjo ka twak dhi mbele ni chal ka gima kwano mosechak go kawuono en kwano ma 2027 to kendo igoye kaluwore kod moko kuom josiasa. Giwacho ni igoye ka itiyo kod duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kiewe pacho kaendi IEBC. Ne wang'e gik manotimore yiero ma tarik 9 dwe mar 8 nyaka gie sani. Iparo ni okang' makoro kaw makoro chopo ma ochuga putne. Weche gi nokale od bura. Weche gi odhi kuom jatend piny kaluwore gi report mar komiti mar od bura momiyo koro chopo kama ochopeni. Ini wuona kaka in ja Kenya, in ja gombolo, in ja od bura kendo in jatelo mar oganda. Ang'o minyalo wachi ni? Erokamano ahinya kuom miyo wathuolo kendo. Mar ariyo adwaro ni jokanyanam ong'e ni mana kaka osebedo koliekore toke kacha, kwano maruto goyo kaachiel kod lange giketo wang'gi e yiero mar 2027. Gimomiyo mano timore chalo kama: iselere maber ni waduto te wang'eyo kuma nyo wawuoke gi yiero mar tarik 9 dwe mar 8 e higa ma wantiere ne, to gi lendo manoduogo tim tarik 15 juma achiel bang' timo yiero. Ing'e ni Afrika ka kende ema yiero budho kapok ong'e ng'amoyombo. Amerika man gi dhano milion 350 million ichako yiero kinyi, to karomo saa 2 otieno to giseng'e ker margi. To gitiyo gi machines ma bende wan go ka, mana electronic gadgets ma bende wan go dala kane. Thurwa ka wan gi mashinde go tiyiero kawuono to kubi ng'eyo president to wan mana dhano milion 50 kende. To kata kiwi chaki ng'inje mathin, jogo ombulu e Kenya ka gin milion 22 kende. Kichaki ng'inje duogo piny, joma nyocho go ombulu mana milion 15 kende. Kao dhano ma Afrika ndalo 7 mondo ng'e ni ere ng'amoyombo. Tiende ni gikawo kinde ni mar thedho duoko. Ka koro in inyalo loso malong'o to kori landi. Ka in irito ni mondo mi luche kako ndike chike motenore kod weche mag yiero tok landi. Nyo dhano 4 miluongo ni commissioners moting'o Mr. Wanderi, Mr. Justus Wangaya, nyadendi Irene Masit to kod Madam Cherera. Gin dhano 4
kuom commissioners 7 manyocha wuok oko moyie dhi e doho mondiko affidavit ni yiero manyo watayo ni orach kendo nego kethe. Nyo gindiko affidavit mago dhano 4 mani e commission kacha. Gimomiyo nitiere gimiluongo ni odd numbers. Migepe duto te obed commission obed board kata mag sikul. Odd numbers gin nembni mok nyal pogare yo. En niya kapo ni weche obedo matek to ji odhi ombulu. To nikech kane gin ji 8 even numbers ka to dhano 4 ogocho mano nitie tie mano koro ok ber. Koro gimo miketo odd numbers ni kapo no gimoro ne tek mochuno ni nyaka ji go ombulu to koro nyaka yude jomoyombo to gi jomoywayo e yo mayot. Weche obedo matek e bomas of Kenya. Dhano 4 ma bende ne ta yiero owacho ni gi result ma ng'ani dwa somogi ok giber. Ji 3 wacho ni result na emonego som. Kata mana Supreme Court ine Kenya ka 2017 mane walo Uhuru Kenyatta e court ne ok waloe gi judges te. Nitie judges ma bende nokwedowa nodhi olemo gi joko Uhuru. To nikech ne wan gi the numbers ne wang'eny, ne wan gi judges 4 gin ne gin gi 6 nikech achiel ne dende no. Koro nikech dhano 4 gi ng'eny no wachi ni kara ji 4 gi gine makoro wach gi ni kod teko. To kendo sama ng'iyo numbers ok ng'i ni ng'acha jakom vote ne en achiel. Mana kaka vote achiel mar Wanderi ma commissioner kata Justice Wang'aya ma commissioner. Ing'i kaka jakanyo. Kaka jakanyo no e od bura kanyo. Bedo jakome nana ni koro ikonyo ji tayo weche manie iye kanyo. To kochopo sa ombulu migoyo to koro vote surom. Koro ka ji 4 osewacho ni yiero ni rach. To ji 3 to wacho ni yiero ni ber. Gima nonego tim ne dhi gi ji mang'eny. Kech mane emomiyo odd numbers nitie. Otherwise dino oketi ni koro ka ji odhi IBC kacha koro ni joma tin nigi teko mang'eny moloyo joma thuth. Koro gimomiyo jogi timo ma ging'e ni ka wawe ji 4 gi ka sani Ruto oselando commission kata panel koro in idhi mondo iwene jokanyo jogi kowe ji 4 manyo pinge ni en oneno ni nyo pinge nikech jogo nyo neno ni walwa chik. Ka gik midwa som gi richo wawuog oko mondo wanyis jo Kenya ni gik ma ng'a chairman dwa somo gi mago gige ok gin gik mowuok piny kuma ne results oaye. Koro Ruto ng'e ni ji 4 gi te mano te chik nikech kin gi ji mang'eny to mane ine ma ikari the day gi dho ngere. Ong'eyo ni udhi kelo ji 3 mano to dhi yiero joma ene modwaro nikech panel cha ene mochuogo ma bende dhi pogore gi gima ne ochake Kenya ka 1997 chuogo mar joma winjo bed ni yiero kaka jo od bura. Chik winjo bed ni wacho ng'o tende kod weche mag joma yiero jo kata commissioners mag IBC. Nitiere gimoro ne jo Kenya o develop bang' tayo yiero mar tayo referendum mar loso chik manyien. Waluongo ni mwongozo. Koro mwongozo ni en document moting'o kaka joduto te matie sirkal onego yier mondo donji. Ma wach maduong' mapek e mwongozo kanyo en gima waluongo ni regional representation. Tiende ni ok inyal kawo ni jolang'o ma Kericho duto emodhi opong'o IBC. Kata ni in kore jok Okuyu ma Kiambu emopong'o IBC. Koro nitie regional representation ma nyaka kuong ng'e. Mar ariyo en ni ng'at ma koro kaka bedo chairman mar IBC. Ni nyaka obed ng'ama ose practice law kata osebedo jataya weche mag chike kuom higni 15. Kano weja 4 gi to chuny ma samoro ka ng'ato ko siri lwedo ahinya to imanyo ji nyalo manyore bang' mano. Ng'iyo ni to ere kaka nyalo dhiro ng'ane gi oko matin mondo mi owena thuolo mar timo kama. Wanyalo paro bang' ombulu ma 2017 manodhi e nyim doho mamalo mogik Supreme Court. To kweth mag NASA e kindeno ne dwaro ni mondo mi Chebukati yawne bura mondo kabe to wuoge commission mar IBC nikech nineno ka gima ne kaluwore gi duoko mar doho noyangore ni ok otayo yiero e yo makare. Debed ni ji 4 gi samoro emane bura yiego
ma kweth mar Azimio mano yudo loch. Iparo ni deo ko kaw kang ne ji adek mamoko ma bende ne ogolo ne samoro ne gi paro mopogore. Ma oloso godo weche gi kaponi nitiere evidence motegno. Ingeni weche mag criminal bet evidence ne ni malo matin. Olo gik machalo civil cases ge. Koro nyaka bene waluongo ni beyond doubt nikech ing'eyo iketho karia mar ng'ani nyaka chieng'. Ko yudi gi kosa mane momiyo iwinjo ka jogi wacho ni kata mana ji ariyo mose resign ka. Yes. Pod wadwa luwogi. Gimomiyo gidwa luwogi tiende ni gidwaro ni at the end of the day wach ni jogi okonego obede ofis mora mora migwelie kata miyierie. Mana kaka nyocha doho maduong' ong'ado mar Sonko cha. Yes. Ni Sonko ng'ama rach mokonego yiere piny ni kata gwel mar tijegi okonego miye. Waluongo ni appointive and elective seats. Okonego miye. Koro gima jogi dwaro ni ji ariyo gi to osewuok and gi pursue the nyaka beni nyo ugine bende samoro mosruok ni bende chango adhonde mathoth. Wan wachango nyaka adhonde mag Chebukati. Otherwise Supreme Court ma 2017 nowacho ni they were involved in illegalities and irregularities. Tiere ne giketho chike te motenore mag yiero kod chike mag constitution ma Kenya. Pend chike ma Kenya ne giketho ndalono. Kisomo Supreme Court judgment masani ni mabe nyondikore mararacha ni. Benyoge wacho ni chairman ni man Chebukati ni nyo kutiyo maber gi joge ne nyo kao chike moke lweti wuon nyo kao teko duto te mag commissioners ka ok niwinjo ka moko noketo ni jatend rwako welo Bomas ini dhi toko ng'iyo kaka ji madho chai alworani kaka mano commissioner Woodman yes. Ng'iyo kaka imadho chai na rito result kosadwa chai ing'e ni gi Chebukati gi bende samoro nyalo chwanyi mathoth. Koro Chebukati noyud gi makosa 2017 to chako yude gi makosa 2022 ong'ata achiel. Supreme Court ne nyo wacho nyo gikono ke yiero to ne ber Ruto noyombo to kata kamano Chebukati nyodwa kao tako mang'eny ahinya otiyogo kien to ni pod nyew en mang'ani ema gipamone. Nawinjo ka giluonge ni hero tiende ni ng'at ma bende koro lich ahinya ma oloji mathoth ni gik manoyud go Chebukati maricho kate koro en hero sani. Nyano kata ka jaod ndiko barua dwa bedo permanent secretary motinde waluongo ni principal secretary. To mano onge richo mheshimiwa donge kata ng'ata mo qualify Kenya yiene koso. Awe maber nyoko yudo. Awe maber. Nyo yudi ne wayaw file machielo. To ko gima timore osiepna en ne kuom cases ariyo mag Supreme Court. Ing'eni Supreme Court e court mogik e Kenya ka. Yes. Gima Supreme Court ong'ado en ogik. By the way, onge court manyalo ketho gi Supreme Court ni, mana Supreme Court no kende emochako bet moko ni gine no yalo marach. Tiende ni samoro kata evidence moro wuok manyien manyocha gi go. Koro kitero negi to yienegi review judgment margi. Mano nitiere regulations margi. Ka achiel kod Supreme Court Act oyienegi call judgment gi review osetimore pinje mang'eny ma gineno ni gin osetimore mano omiyo kifele magistrate court ti apply high court kireme high court ka kata no yali marach manade inyalo mana dhi e court of appeal. Gimoro ji penjore ka mheshimiwa nyaka gi sani commissioners ariyo e kind ang'wen mag IEBC osegwetao. Gwetao nyiso ni koro giwuok ka Cherera nyondiko ni anagwetao kaka commissioner kendo kaka jalup jakom mar IEBC. Jaduong' Justice Nyang'aya nondiko tich abich mokalo kowacho ni en bende nogwetao kaka commissioner mar IEBC. Wadong' gi ji ariyo ka. Wadong' gi Irene Masit gi Francis Wanderi. Odiochieng' ma kawuono Francis Wanderi kokalo kuom okil mare Donald Korir. Irene Masit kokalo kuom Donald Korir ma en okil mare owacho ni en owuon oikore mar dhi chopo e nyima put ma ochuogi. Put mochuogi ni dhi ng'iyo neno ma owach ni nyiso ni commissioners gi noketho chike kod kaka ne giketho chike
kod samoro richo mane nyalo bedo kaluwore kod chung' mar gi pogruok paro mane gibedo godo e kinde lando duoko. Ji ariyo mamoko osegwe tao. Francis Wanderi owuon en pok ong'ado chung' moro amora nyaka gie sani. Ji ok ong'e kodhi gwe tao kata obiro chopo nyima put. Joma ogwe tao gi ponono ni apudni otimo nonro, nikech kaluwore gi andika manitie en ni apudni nyalo timo nonro ka opo ni commissioners gi odhi kendgi giwegi e nyima put, gioro jochung' magi magino kinde, kata ponono ni ok gidhi, ok gioro jochung' bende ok gidhi, to pod inyalo tim nonro ma okel ni commissioner notimo magi ma iluwo nonro no gineno mokeli. Kopo ni oyud ni adieri nitiere ketho, to gindiko report kotenore kod kaka giyudo neno ewi ng'ato ka ng'ato, ewi commissioner ka commissioner. Mae keto commissioners mogwe tao gi kanye. Kopo ni apud cha odhi oyudo ni gionge gi ketho moro amora to ne gisegwe tao. Keto gi kanye. Gima timore chalo kama, gwe tao kata golo commissioner mora mora mar independent institution ne pend chik 251 magolo process kata mag tribunal manyo ruto jochuogoge. Gibiro dhi maginon, ka gisenono to gitero report ne ker. Kamisenene jok manyo oket kacha ka, nyisi ni gin joma dhi timo kaka ruto dwaro. Tiende ni kata oler ka pamba to dhi wuok kolil kanguro. Mane mome oketo joka. Ing'eyo ni judge makoro gimiyo tich kane, iluongo ni Muche Luleni. Ouru nowacho gi report mano oyudo kokalo kuom nonro mopogore opogore ni ng'ani ok nyal bedo judge mar Court of Appeal nikech fine de olil. Apa ni ng'eyo kanyo Ruto donjo to koni judges ka te obi monda me muma State House kiny mabe kiny neno meyo gi adieri kose ya Kasarani. Tiende ni nyo kaka chope Court of Appeal otama tiresa osiepna kaka idware kaka dhi timoni. Mane momeyo Muche Lule tiji cha. Sama kiny gichako nonro, kiny ginono mana joma oapia e mbele gi. Tiende ni kise resign, koro ok nyal chak luongi kendo mondo idhi e nyim doho cha. Tiende ni ka kiny giyudo ni Irene Masit ler ka pamba, ma bende ok gidhi neno, en kiny iweye kaka Irene Masit. Ka gineno ni kiny Wanderi ler ka pamba, tiweye kaka Wanderi. To nikech jogi koro osewuok oko, koro find gi ok dhi e nyim tribunal. To kane file dhi 4 ka te, to non gi te, to yone gi ler te, to ne gidong'. To an kaka ne wanene bet upogore matin. Yes. Mokwongo jogi oseketho chik through and through. Ing'eyo ni sama wawuok Bomas of Kenya, nitiere jo civil society moko manoringo dhi e doho moketo case ne ji 4 ge. Okay? Petitions bire bunge. To kapo ni petition mobire bunge oseyudore ni nitiere nyim doho, te kaka bunge were kode sano. Iwene doho. Nikech gimwatemo nitiere independence mag institutions gi, to bende ok inyal bedo ni idwa overlap mondo idonje tich ng'ama chielo. Mane momeyo doho bende ka nitiere petition mano osechakore e nyim od bura, to ginyal chunge, gionge power to injunct gima timore e od bura. Jogi nyocha ne kod live cases manitiere nyim doho, to gicho bire nyimwa kaka wabunge, ma bende ne nitiere evidence ma ng'ato kelo ni gini nitiere court, iyale odhi nyime. Gimomiyo jogi ne tiyo gi yore te mondo giyier sipika margi, mane giyie golo pesa magimayo wa ji kowuok Azimio dhi lemo kodgi. Ne ging'e ni ka giseyiero sipika gi to timo kaka gidwaro. Sipika en lawyer, Wetangula. Mano onego bed ong'eyo ni gima ni e nyim doho ok inyal discuss. To nikech nokete kacha for a reason, nodhi momuomo mokoni gino ni e doho, to wan wadhi nyime gi nono gik manotimore through Justice and Legal Affairs Committee mar bunge. Ineno ka jowa mane ni e Justice and Legal Affairs Committee no wuok oko. Nikech oyudo ka gini koro en kangaroo, koro onge giming'eyo, chik ok ng'e, itimo mana kaka Ruto go simo State House, nonego timre. Mheshimiwa,
ting ma koro aparo ni udong ahinya, achiel kuom ting ma udong godo gin keto kendo nono piny owacho ni e yo manimba ahinya. Kopo ni nitiere gik maricho mathoth ma samoro nyalo nenore ni gidwa ni gitim, kata po nono ni nyalo bet ni ng'ato nyalo kiere yo achiel. Jatend piny owacho ni samoro ji nyalo kiera, to daher ni mondo mi joma nyisowa ni wakiero nyiswa ka gin gi chung' motegno ni adieri ka okiere mondo piny Kenya odhi nyime kanyakla. Ka kinde ka kinde yudo ka samoro ka wach di wuok, to jood bura mag kweth manok wuok e od bura kata wuok e kama itime twakni. Bende ma nyiso ni adieri oikruok mar keto piny owacho ne gi nyong'ong makare mondo none mondo mi oriere olure e rutera. Ing'eyo wajoma jokristo wasomo muma. Ndiko mar Nyasaye wacho ni kineno kama richo nitie to ringi, flee. Mane kaka muma wache, flee from evil, ringi. We bedo kama ikethe chik kata kama iroche ratiro mar ng'ato, flee. Mana kaka nyo jogewa o walk out ka koro neno ka gika ka ok yalre, gini onge wiye, onge tiende, onge iwe, nyo giwuok. Kata baba nobiro mondo mi ochika ne ite, gin gi Kalonzo ka achiel kod Martha Karua to gi Mutua ja Buffalo ma America cha Makau Mutua. Giwinjo ka gini ok yalre yawa, gima joge wacho opogore gi gima nie ground, to opogore gi gima nie file. Omiyo ne giwuok gin bende, they fled. Nitie samoro chuni ni nyaki wuogi, to samoro bende chuni ni nyaki kungi bedi mondo wapachi bendo winji. Mana emomiyo chiko yienwa kaka jood bura. Yes. Komiti ma intie, ka achiel gi yaw mamoko, machalo Linturi gi. Report majority ema tek president e od bura. But inyalo bet mondo ibi ndik minority opinion mari. Tiende ni wasungu wacho kama, ni joma ng'eny biro yudo yorgi, to joma tin bende duondgi. Duondgi be nyaka winji. Tiende ni samoro bende ok onego iring ahinya. Ibeda beda kanyo nyaka dakika mogik mawinji duondi indik report, kata report ni ng'ene kuma dhi onge. Kata mana Supreme Court mane waloyo ng'aneni, waloyo Uhuru Kenyatta 2017. Nitie judges ariyo manobalo kodwa, to kendo ne gindiko judgment gi, inyalo paro. Mabe ne gisomo. In fact, somo judgment man Njoki Ndung'u noka odiochieng' mangima. Inyalo pa en book maromo kama. Ni Njoki Ndung'u ondiko report oyiere kaka independent. Nango ni tema ni binena kawuono. Ting'e ni samoro ji oa e campaign kombekni. Ma ka ng'at manyo ochung' president ogocho ni tinyalo dhi peyo. Kodhi peyo to yudo dhweny moro malong'o. E kako we lemo kodwa. To nikech ng'eyo by design, ka in ng'ama ja independent moyier mowuok Kisumu, onego weni lemo kodwa ODM by design. Kiapo ni in Mukamba, onego weni lemo kodwa Azimio nikech koro in e piny mar Wiper. And by the way, jowa mineno nyo yier independence gi, ing'iyo nonro gi maber, tiyudo ka kuonde ma giwuoke, nyo ker molando en ker ma nyo jogo dwaro e area ma intieno. To kinyal konwa ni tiyo gi nyingwa kose yieri, tichaki dhi chikori dok kucho nikech Ruto midhweny. Mheshimiwa, aonge gadieri kada waonge gadieri ni pesa ni nochiw nikech waonge gi neno machal kamano. Aronga ne mopimo na wuono. Wacha winjo ok dhigo e kot. Aparo ni mano ing'iyo ka jo piny go ni awinjo to ok dhigo ne dogo. Koro mheshimiwa, wang'iye dipo ni samuo koko ni ema koro nyuolo wach mar luongo oganda mondo ji olalre, nikech kaluwore kod pend chik mar piny Kenya nyiso ni oganda jo Kenya nyalo tiyo gi tekrogi giwegi mar nyiso piny owacho gima gidwaro, kata ginyalo tiyo kod joma giyiero machalo kaka in mondo ichwal dwaro margi kokalo e lai mag twak mopogore opogore okenge moketi kod chike. Sani koro luonga romo magala moro mar lalruok kod jo Azimio la Umoja One Kenya. Romo ni ang'o monyalo kelo ka commissioners ariyo osedwe tao? Bende nitie gimoro amora be en gimilongo be en significant? Erokamano, penjo no ber na ahinya. Mokwongo, chiko yienwa article 37 pend chik 37 nunyalo rado kaka jo Kenya, unyalo go duondu mondo winji. Mano chiko yienwa, kata mana kinono gima polisi wacho kawuono. Ing'e ni samoro bende pingo mogo
Koro piyo sengo negi mogo gikone kiny wakelo obila moro mana marito kanyo kik ng'ato keth gir ng'ato. Ke ging'e baba be. Baba ni ok gidaga e Kenya ka ging'eyo ni en kowacho to timo. Koro obila ombekonwa ni kiny uradi gima kik utim ni kik uketh gir ng'ato. To wabe ne pok wanywa dhi ketho gir ng'ato. Ke gigewa. Iwinjo. Mago gi jogewa. To gi sirkal be wang'e ni mago gigewa. Koro ok wanyal ketho. Wan kiny wadhi winjane kaka Kenya dhi. Mokwongo Babu luongo bura mondo me odhi openjane ni to Kenya uneno kiriembe malong'o. Ok en about cherera 4 gi. Mago bende ni e iye. But odhi penjo ni to gik mane jogo chikowa mokwongo ni ngima garama mar ngima ne dhi piny. Osedhi piny. Mar ariyo ni ne odhi riwo jo Kenya. Oseriu ka PSS 51 okuya 13 jalanga 13. Mano e wach manyo ringo dhi e doho kacha. Apa ni ng'eyo kuom dhano 51 mine 7. Koro gender parity ne kanye to regional representation mana wacho ni mokwongo cha. Koro ne kama nade. Magi gik makiny baba dhi nono. To gima baba temo wacho chalo kama. One called independent commissions. Waluongo ni chapter 15 commissions. Mane chik kacha. Hapa ni gin about 26 commissions. Commission ka commission ng'ato nigi tenure of office. Ok inyal chunga ni kiny tiriembo commissioner. Commissioner riembo tek babor. Mane omineno ka jogi Ruto ok nyal riembo gi pod obadhore e bunge. Koa e bunge to badhore jailak, koa jailak to badhore tribunal. Tiende ni golo commissioner ok en gima yot. Mana ka ne moyie ogweta okende. To kata kiny ka tribunal ni otieko report modhi ne Ruto. Kiny jogi noringo dhi e court. Court dhi injunct president mar riembo gi nyaka case no winji matieki. E court. E court. Machiel kuom gik mibiro penji. Nito sama ne bunge discuss gini. Bende nitiere wach mane nie nyim doho wane. Kuom jogi. Nie. E kaka wach no dhi tho kama. Ne omiyo nya chwanyora ka Justus wuok to gi ng'ani gi Cherera. Ne gibeda beda wagore gi jogi nyaka dakika mogik. Gimomiyo kiny baba luongo bura chalo kama. Ka wayie ne Ruto ochako timo gik motimogi. To wan gi independent institutions 26. To jogi te ok ohero. Nikech nitiere joma ibo neno ni nyo kodhi kode maber ahinya e kinde manyo en e loch ka. Kwayie 4 gi odhi. To ng'ata manie independent commissions gi te machik omiyo teko mar tich kinogol gi duto. Ni winjo kage wacho ka ginembu ni kinde manyo gi campaign DC moko ne ok dwargi. County commissioners moko ne ok dwargi. Regional commissioners moko ne ok dwargi. Ka kiny wayie ma Ruto dwarudo ka ene modwaro mar riembo ji to kelo osiepe gi wedege kaachiel gi joma nomiyo ombulu kende to wadhi ketho pinyni. Omiyo bura makiny en holistic. Ok ji 4 gi kende. Wadwa ng'e to Ruto ne. Koro osetieko dweche 3. Bende gino chiko kuro. Koso gino balo. Kobalo. Ere kaka warie. To iwenjo. Ok en tijwa mar bedo piny gi Ruto nyise ni kaidhi marach. Rach Ruto ne morwa. Iwinjo. Wadwa ni gigo kethre. Obama ne president kae. America otimo 2 terms. Kisomo buk moro ndiko. Iluongo ni The Promised Land. Obama koni gige te ne beyo maricho te ne ok jo Republican Party dwar GOP. Ne gipingo te. Omiyo wan tij odwa pingo mag Ruto to koka berne ni mage richo manate. All right. Wawere gi man nikech inyisa ni thuolo mar odong' matin. Nitiere wach moro ma ok na gombo mondo akal ma ok amulo. Ngima mar piny ma kinyo yiengo. Ineno ka deber mondo tigo omenda ma ungo mag CDF. Manyalo miyo chuny nyithindo sienyre kata thirno moro bedie e sekta mar somo. Erokamano, tije CDF ok ng'eny ahinya. Mokwongo en gero classes kaka ne wacho cha to gi gik moko manie e school. Mar ariyo en konyo weche mag administration. Tiende ni chief moro onge office, assistant chief onge office, police station moro yiech onego gundhi. Mar adek en weche mag sports. Tiende ni wadwa ni ojendewa bende odhi nyime. Inyalo organize sporting events, inyalo miyo gi uniforms, wuoche, gik machalo kamano. Yes. Kaito kendo environment. Tiende ni inyalo konyo pidho yiende. Rito alwora. Rito alwora mondo obed maler. Koro mago kende tije madongo ma CDF timo to gi bursary no bende otenore kod sikul. Koro nikech dhier bende duong' to dhano bende onge pesa.
watemo kawo bathe malach mondo dhi e basari mondo nyithindo kik bede pacho gibede skul gisom. Koro yudo ka for a long time nobedo $1,100,000 kende. Tisekawo $50,000 odhi e basari mondo nyithindo som. Koro yudo ka yakimiyo sport gi environment gi administration kaachiel kod gedo, koro gedo dong' kode mathin ahinya. En mana ni sirkandegi ng'ato nigi pache. Uhuru Kenyatta ka nochako weche CBC gi nong'e ni jo klas 6 dhi e secondary miluongo ni junior secondary. Koro either gionge tich kata koro secondary ne mantie ne ka watieko mheshimiwa. Nyithindo gi te nyogi ne primary. Tiende no nyo wuok e klas 5 odhi 6, mara 6 dhi 7. Nyogi ne classroom ma nyogi dhiye. Omiyo koro wadhi tiya gi manyo gin godo ka. To laboratory mi wacho ni winjo bed ni gero gi. Laboratory nya winjo ka gitimo maber ni kuonde ma primary no bedo secondary to secondary nigi laboratory. Koro ikawo nyithindo gi itero kocha practicals ka ticha kiduogi koni. To kuonde ma gen primary to onge secondary to secondary mantie be ni mabor. Koro biro chunowa ni wati gi sirkand ni mondo wariwane pesa mondo wager laboratory. Gero laboratory ok en pesa matin. Gero classroom achiel ne thurwa malor achja en $1,000,000. Gero laboratory en $4.5 nikech lo to ato duong' kaeto gi gik manie iye machalo pipes mag oxygen, mag pi to gi gik mamoko ka. Koro wabiro neno ane kaka watime to nonego bed ni magi gik mane gineno chon mondo mi kane sirkal lokore, omiyo pinje molony ber. Sirkal ema lokore to policies to dhi na kaka incho los gi cha. Ta Afrika ka ng'ato biro mana gi mare wuod ma. Koro kanya ema miyo tabu mateka mang'eny ahinya gi jogo. Sirkal twecho. Odhi gi gige. Macho twecho dhi ma odonjo gi meke. Koro mage chandruok ma wan godo. To gimotimo maber ni koro nyithindo gi inge jabe nyo aneno ka gitindo ahinya. Ja klas 6 ka dhi dak e boarding e secondary. Aparo ni maoto nyo tek ahinya kata ne jonyuol mang'eny. Omiyo ka gidong' ka gidhi nyime koro waluonga ne jo junior secondary to wadgi magin godo e klas 5 ema gidhi e sikul achiel. Koro e secondary moro kanyo mok make sense ahinya. Erokamano ahinya mheshimiwa kuom yudo thuolo mar biro e studio mar RAMOGI TV. Amor ahinya kuom weche ma wafuono kendo duolo chwakore kayo makare. Puro biro medo luongi separa mathoth kendo wabiro medo fuono weche kata weche medo dhi nyime e piny Kenya. Erokamano ne jonyando mano mi thuolo mar tiyo negi kendo gero ni tich biro dhi nyime yo makare. Okiyena gona gero kamano ngeni sani turu. Second achiel. Erokamano jonyando nyomi atielo mar 2 kaluwore gi ber manyogi neno e tienda mokwongo. Nya yudo kura atamalo 90 kuom 100. Kata obedo ni nyo wachung' dhano 9 to ayudo mbulu atamalo 90. Koro ang'a maber nya we 10 moro kanyo gi lar ne jomodong'. Omiyo jonyanda duoko nwero kamano. Chan kodwe weche mag chiemo abiro duogo kende Christmas ka mondo mose meji gi yawa mamoko Nyasaye ogwedh. Nyakora mogi bana kaka mheshimiwa wacho no we watieke gi kanyo duol por biro medo dhi nyime jumbe mamoko mabiro kao kamano kendo jogo mosiro chendo ne kod jomo neno Nyasaye mondo mi obed kodu waromo kendo koromo saa 3 weche manyien nyinga en George Bati ilo Trevor Mbija oriti masani.